E sama jogwenge go to manyo pi en ni thoth oganda ma uso pi e pacho ka koro kwedo dwaro mar piny owacho mar juogo jous pi matindo kamoting'o weg kiosk, jous pi gi punda kod jous pi e kisima. Thoth oganda wacho ni yuto margi ni piny kendo onge ohala ma gibiro yudo ka piny owacho chako jugo gi kendo. Duol mar Water Service Regulatory Board kata WASREB nyolando ni kochopo tarik 28 dweni to jous pi duto nyaka bed ni oseng'ado lesen kowuok kuonde ma giyude pi. WASREB wacho ni mendi biro konyo e neno ni pi miuse pacho ka ler, oromo kendo nengo ne ogore ne jopiny. Paro mar chik matayo weche mag pi mar higa 2016 yango ni ng'ata modak e pacho ka ni kod ratiro mar yudo pi maler, moromo kendo michiwo rang'iny mamalo mar ler. E oboke mar piny owacho manyoro, WASREB nyolando ni jous pi duto nyaka koro ng'ad lesen manyien mabiro tayogi e timo ohand pi e pacho ka. Kaluwore gi lendo no, chenro manyien ni oket ne jous pi duto kamoting'o jogo manikode kiosks mag pi, joma nikode tenge mag pi magiuso, joma uso pi gi gach othiwi, pi kisima e kind jous pi mamoko. Kata kamano, moko kuom jous pi owuok oko mar kwedo chik manyien ni magi ywak ni biro hinyo ohandgi. Gini is very wrong. To kapono ni jogo jodo generate gimiluongo ni gine pesa. Nitie yore mang'eny ma sirkal nyalo yudo go pesa. Ok mana magi machal mawa wakonyre go e kor gweng'. Koro wakia ni wan be siling 200 moko mwauso kagi. Nikech pesa ni to almost everybody ni kode e ot. What time mana to sustain us. Koro ka sirkal bedo weche keto no wachak wang'ad permit e pi moro mathin mana ma wayude mana gimoro mathin ni. Wakia ni wada chudo didi nikech tax already ni Kiwasko be ng'ado wa pesa moro kanyo monthly, kiani conservancy gin ga iye kanyo. Wan kaka jo water kiosk we come out clean mondo wa strongly watamre wachni nikech wan mano gimok wang'iyo go. Ngima sani obiro matek ma pesa matin ma uso pini ok wanyal poge gi Kiwasko to wachak wapoge gi sirikal. Ana uso pi gi punda. Ma punda ni en mara mane ma fide ma sirikal ok feed nago. To kae to pesa mayude punda ni ok nyal rombo siling 200 odiochieng'. Tidwaro ni mondo achul tax. Mano wach ma waneno katek. Moko mo kisima to neno piny owacho ok onego juog pi ma ng'ato okunyo kende. Akunyo pig Nyasaye ok en pig sirikal. Ana nyalo chulo na gima sirikal mukelo na mene ma yuaye go gi sitima mare koro achule. To kama kunyo kenda kisima moro matany makonyra ge oda gi nyithinda gi family na ok abi chulo, sirikal we medo wadhi yer. Pig na uso siling 2. To siling 2 ne mang' na choka nyakudhiambo. Seche moko ayude siling 200 kende. 200 ni sirikal dware, 200 ni jo Kiwasko dware, jogi dwa miyo wadhier machal nade. Koro ayudo ka sani ni sirikal biro gawo nyaka kisima makunye oda mabogi gi kana tiyo gi pesa di mara kony gi ni ko wan mara chulo osuru to wachulo masamara maka jo Kiwasko biro sama gisomo mita ga okachulo pesa gi duto te ng'ado piga. Koro kwang'e to system ni meeting no go e ng'ato plan ni nen kanyo ma wano pino kaka wan jo piny gi biro gidwaro pacho. License ni ong'ado na wadwa ng'ade nang'o ka balls go be makonyowa. Wan gi ywak ne sirikal, wan gi ywak kendo wan gi ywak ne gimoro amora. Kopogore gi ng'ado lesen, bende nitiere chike manyien mag uso pi moketi gi WASREB kaka yudo pi kowuok kuonde mopuodhi kende, uso pi e kiosk kata tenge kuonde mopuodhi, jous pi nyaka bed kod lesen mar migawo mar thieth. Jous pi bende nyaka chiw ripoti ga higa ne piny owacho kaka gitayo chenro mag uso pi. WASREB koro kwayo jous pi duto mondo luw chikegi ka okwayo joma chiwo pi duto mondo chak chenro mar ndiko ayanga jogo magichiwo negi pi. Simfros Okinda, Ramogi TV. Lipot ma Simfros Okinda wach mar uso pino kata juogo jo uspino bende makelo e giko